Good health, he gives us good health. Tukutane pale so we can now consolidate our democracy. Mane en jalup jaten piny Rigathi Gachagua wuok tung mosuo kod jaten piny William Ruto motelo ne twak Ruto moyiedhi ne jo-Kenya kendo koni jo-Kenya nyalo mana yie kod weche Ruto makawuono ka Ruto obiro koni tayo sirkand Kenya obage. Rigathi okoni twak Ruto nyaka chiw ler kaka weche thieth otame kendo jo-Kenya sandore mondo oyud thieth pacho kae. Jaten DCP no omedo ni Ruto nyaka yange ni weche somo omuome kendo ngima bende tek ne jo-Kenya. Tonight you are calling Kenyans to deceive them that you are launching Vision 2060. The third part, which has made me very uncomfortable, that he wants to appoint retired President Uhuru Kenyatta as to be the team leader. Sisi namwambia my elder brother President Uhuru Kenyatta, please usikubali kuingizwa kwa hiyo matope. Wakenya watakuchukia na watakudharau. Si ni uongo? Ati 2060. Ile kazi tumekupatia umefanya. Unatuambia mambo ya 2060 ya nini? Na kuna kazi tulikubaliana ufanye. 4 years down the line you have done nothing. On 10th nitatoa taarifa Ruto at 4 years. So wewe William Ruto tonight, unless now because nimekutangaza ubadilishe, our son Uhuru Kenyatta, mfalme wetu, kiongozi wetu, ati umuingize kwa hiyo matope, ati aongoze uongo. Hiyo si ni uongo? Jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee Moitalel Ole Kenta okwedo weche mosebedo ka iwacho ni Jubilee ema siro romo mag siasa mitimo kod jolinda mwananchi kolero ni linda mwananchi timo gigegi kigen ka giloso gi jofwambo. Jakom Jubilee Vincent Kemosi omako chung' ni kweth maketo sirkal tesre okopogore kendo dwachgi maduong'